Apisas mag duol mar IBC bendo puodho moko kuom jochung' malaro kom kar chung' od bura ma Ugunja e yiero madundo. Jochung' mamoko ma pod odong' idhi dadhogi mondo mi puodhgi odiochieng' makiny. Baka nwakelo ni bang' daka moko matin. Lakini sani wadhi ane weche mag somo ni ng'anyo mar jotije mbalariany mag sirkal nenore ni ok dhi rumo machiegni ni tok jotije tamore omenda ma sirkal oketo negi ne winjruok mar medo osara e kind higa mar 2025 nyaka 2024. Ng'anyo margi mar tipo manobagi kod mbalariany duto mag sirkal e boma ma Nairobi ka jopuonjgo bendo lero ni ok gibidok e twak kendo kapok omigi siling bilion 7.9 magibando. Simpro Sokinda miyowa lero. Ng'anyo mar jotije mbalariany dhi katieko dwe sani. Jotije mag mbalariany duto mag sirkal kawuono nonywako kendo bago ng'anyo mar tipo manochakore mbalariany ma Nairobi. Kotelnegi kod jakom mar Ruasu Grace Nyongesa, kod jagoro maduong' Constantine Wasonga, achiel kachiel jotijego norie long'o ka gitero kwayo maggi e od bura, apisi mar migawo mar omenda, kendo tieko e apisi mar migawo mar somo. Kagiramo ni wang' ni ok gidog e klas nyaka sirkal rie weche duto motenore kod jotije mag mbalariany. We are cleaning higher education sector. We are cleaning it once and for all. We shall not call strike next year. Tunamalizana this year. Kato bedo ni sirkal nyose chako twak mar winjruok manyien mar higa 2025-2029. Jotije go kwedo omenda maromo bilion 3 ma koro sirkal ochiwo negi. 2021, 2025, we negotiated a CBA costing 9.7 billion. The reason why it costed 9.7 billion is because it was for only 2 years, 2 financial years. Therefore, you cannot tell us that a CBA for 4 years, 2025 to 2029, is going to cost 3 billion. The government gives RC poko nyiso willingness negedwa ni mondo jowuoye. They are offering what we can okwanyal bet kata mesa mondo wachak wacho. Koro momiyo wan e ndara. To kendago mona konjo nyuol gi ma nyithindo timo e skunde ge e university sani onge. Nyithindo gi nomi pesa dwe mar 8. Ma pesa go norumo kapok gi adala. Sani gima gitimo en yoro negi pesa gichamo to ginindo to gitimo gik mamoko mawakia. Magi timore ka wach mar winjruok mar higa 2017-2021 bende pod otamore ka jotich onyono ka tiendgi ni gopgi en shillings bilion 7.9. Pod wabando 7.9 billion magine mane gidhi e kot. Ka kot oseyalo mowacho ni mondo chulwa to koro government dwani mondo wachak conciliation. Mane gima ok wadhi timo, ok wadhi e conciliation with the government. Kato bedo ni ten jotijegi oyie luong mar sirkal mondo gidhi gilos wach e wi gowini, giumo igi piny ni gibiyie mondo duogi e mesa mar twak e wi omenda ma kamano. The cost of the 2017-2021 CBA was or is 16 billion 574,630,447 shillings. We want to minus. This is a simple audit. We want to minus what the government allocated and what Parliament appropriated. The balance is 7,974,630,447 shillings. Dwach jotije mbalariany osir kod riwruok makedo ne ratiro mar somo e pacho ka Elimu Bora Working Group madwaro mondo sirkal oruch chenro mar chulo jotich mondo somo dhi nyime. Weche mag omenda gin weche ma ochung' e diere weche mag somo kendo weche mag tiegruok e mbalariany. Ka sirkal ok nyal wuok adiera kuom chudo mar jopuonj mag mbalariany, to nyaka ng'ikni bedie kaka waneno sani, nikech adier mar wach ni en ni jopuonj koko chul maber. Tendu wasu kod kusu kijiromo kod jokanye migawo mar somo e wino na diere wi gowi hie ma sirkal onego chul jotijegi kaluwore kod winjruok mano bedo e kind higa mar 2017-2021. Simpro Sokinda, Ramogi TV.